Koro Juang mano kanyo jatend migawo mar Saga kod ohelni matindo Wycliffe Oparanya kamokone jo Kenya mondo chul omenda mag Hustler Fund mano hola mondo mi jomoko bende mane pok oyudo kaka holo omenda ma kamano. Fadhi mbele nyakoro Juang gi weche manyien ateri nyaka e kaunti ma Siaya kama miyo moro ma jahigni 28 nochopo e lwet obila bang' chuoyo monego dichuo ma jaherane gweng' ma Murng'ia kaunti ma Siaya. Vivian Akoth iwacho ni nochuo gi pala Charlton Obari ma jahigni 35 bang' fwenyo ni en gi jaherane machielo. Kaluwore gi jalup ruoth ma Murng'ia sublocation Grace Otieno, ringre Charlton notere kar kano ringre ma Siaya County Referral ka bang'e ne gifwenyo ni Vivian ochopo e lwet obila ka nonro dhi nyime. Osebedo kodak gi nyako ma girlfriend ne koro okang'eyo gima ne gilaro but nyako no nyoro ambushe ka nodonje ot osiepne moro nokowe mondo dhi onindi to osiepne nopo ka this girlfriend odonjo. This girlfriend ochopo to dire kando onyise ni wuogna Charlton cannot play me. Koro winjo mana ni but koro en ogoye ngum. Just after ringo taparo ni kosudo chien to neno ka Charlton olwar. Koro gocho ni wuoyi mane gin gi Charlton ni. To penje ni Regan kwani ang'o motimre? Kwani achuoye marach? Chuoye marach. Obe nodich kolungo pikipiki kono to wuoyi ni bende oshughulika but no surrender to the police station e Nyoro gotieno. Message manyalo pass across nyithindwa matindo gi. Sama gineno ka ok nyalre, dak ok nyalre, better you leave timany kama chielo. Nego ng'ato is not the solution. Because now Vivian is so young, she's 28 years old, she has a kid, mane depend ni mana kuome en kende. Na oseketho maisha mar nyathineni. Charlton bende was an only child to the mother. Now Charlton be oketho